Chunya go Nyasaye maduong' erokamano mokela mondo ayudra ka sani. Walamo kodi Nyasaye maduong' man gi teko, wamiyo nyingi duong' sani nikech dwaro ni long'o mondo wabiyudre ka. Injili ni lweti, jowinjo ni lweti, studio ni lweti, joneno ni lweti, an be ni lweti Ruoth. Wach be mari dwaro ni otimre e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Aparo mondo wasom kodi muma Jo-Efeso 1 matindo 18. Wabiro dhi adhiya mos waonge garaka. Muma wacho ni akwayo ni chunyu mondo yawre. Akwayo chunyu oyawre mondo ung'e gima geno moseluongoe. Kendo ung'e kaka gweth mosesingore ni nomi joge ogundho. Bende mondo ung'e teko maduong' matiyo kuomwa wan joma oyie kuome. Mano e teko maduong' mane otiyogo kochiero Kristo kuom joma otho, mi okete bade korachwich e polo. Kristo nigi loch kuno kuom ruodhi mag polo. My main point nie West 21 ema biro chako wuoye. Kristo nigi loch kuno kuom ruodhi mag polo duto, kendo kuom teko duto, gi loch duto, gi duong' duto, kod nying moro amora minyalo luongi. Ok e piny ni kende, to e piny mabiro bende. Nyasaye ne oketo gik moko duto e teko Kristo, kendo nomiyo Kristo obedo wi kanisa. Apako Nyasaye. Wesa 18 wacho ni akwayo mondo chunyu oyawre, mondo ung'e gimomiyo noluongo. Nikech gweth mane luongo ne ogundho. Muma wacho ni mondo wang'e teko maduong' matiyo kuomwa. Nitie teko maduong' manyalo tiyo kuomwa. Nyaka sama bet ni awinjo ni nitie teko mabiro tiyo sani. Nikech kadiko wacho ni nyaka wang'e teko maduong' matiyo kuomwa. Aneno wuoni gi dhako moro ma pi wang'e chwer oromo ni yanye ni en lor. Nitie teko moro matiyo, teko mar Yesu ja Nazareth. Aneno wuogi ng'at moro ma janeko ma piny obolo, ma piny oweyo, ma piny ojwang', moran. Nitie teko matiyo. Adwana wuo kod dala moro ma jachien ketho kend. Nitie teko matiyo kuomwa. Adwana wuo gi nyathi moro ma jachien orano, ma madho njaga. Nitie teko matiyo kuom Yesu ja Nazareth. Muma wacho bende mondo ung'e teko maduong' matiyo kuomwa wan joma oyie kuome. Mano e teko maduong' mane otiyogo kochiero Kristo kuom joma otho, mi okete bade korachwich e polo. Teko mawacho ni madwa timo ni hono sani ni. Teko madwa changi sani, teko madwa gonyo pachi sani, yani teko madwa yangi, madwa tiri operation. Teko maduong' matiyo kuomwa. Ndiko wacho ni mane teko ma Nyasaye ne otiyogo kochiero Yesu ogolo e dier jomotho. Ok en teko kalo ka. Be ok en teko miyomo kuom joyath. Be ok en teko miyomo piny Illuminati. No. Be ok en teko miyomo gi ji. Muma wacho ni teko maduong' no ema Nyasaye ne otiyogo kochiero Yesu ogolo e dier jomotho. Penjona, ka Nyasaye ne ogolo Yesu e dier jomotho gi teko maduong', ogolo Yesu e dier jomotho. Ndiko wacho ni kogole to tere e polo kongima, kofuyo, odhi adhiya, en odhi oge gima geng'e maduoge piny ka. Ni teko no ema tiyo, kata sama wuoyi kodi ni, teko no ema tiyo. Teko maduong' ma Nyasaye nochiero go Yesu kogolo e dier jomotho, kasto tere e polo kangima. Dwani pachi chiem kama. Ka Nyasaye ne otiyo gi teko maduong' kochiero Yesu, ma Yesu wuok e dier jomotho, ma teko no ema nodhiro nyaka kidi. Teko no ema nobaro liel. Teko no ema nogolo Yesu ka dende ng'ang'ni. Wach machanda, be iwinjo wach mawacho nitie teko ma Nyasaye ne otiyogo kochiero Yesu ogolo e dier jomotho. Teko moro nitie ma Nyasaye ne otiyogo. Kata kawuono teko no nitie sani. Obiro chwini nyathi kidwaro, obiro miyi tich kidwaro, obiro miyi dhok dhi nyuom kidwaro, obiro miyi nyombo kidwaro, obiro miyi ger ot kidwaro, obiro miyi gari kidwaro, obiro miyi ndege, gimoro amora midwaro nie teko Nyasaye. Ndiko wacho ni ochiero go Yesu kogolo e dier jomotho.
Nyasaye nochiero Yesu kogole dier jomotho. Nyasaye nochiero Yesu kogole dier jomotho. Ma Yesu dhi polo kangima. Nyaka kawuono man kani. Beno se yanyi munyoni piny mochai. Ma bende intinde kata ng'ate yani intie in takataka kanyo. Nitiere teko ma Nyasaye nochiero go Yesu kogole dier jomotho. Ndiko wacho niya. Ndiko wacho ni notiyo go kochiero Kristo kuom joma otho mi okete bade korachwich e polo. Tiende Kristo mayalo ni ongima to ene polo bat korachwich mar Nyasaye. Ongima to ene polo bat korachwich mar Nyasaye. Jal manotho owuok e diere jomotho odhi polo kongima kawuono ene bat korachwich. Wach nane iniwinjo ka chandruogi no mane maditam Nyasachwa mane nikech Nyasachwa nigi teko mar timo gimoro amora sama wuoyi kodi ni ok kiny. Muma wacho Kristo nigi loch kuno kuom ruodhi mag polo. Agone Ruoth erokamano. Kara Kristo kanochier mowuok e dier jomotho modhi e polo kongima, to ndiko wacho ni en gi loch kuro kuom ruodhi mag polo. Kare polo nitie ruodhi. Dwani pachi yaura mondo ing'eni ka koro ruodhi ni e piny ka, kare polo nitie ruodhi. To ka Yesu nigi loch ewi ruodhi mag polo, to nyisa mar pinyni donge nigi loch moloyo gimoro amora. Gimoro amora machandi no Kristo nigi loch ewiye. Gimoro amora machandi Kristo nigi loch ewiye. Nigi loch ewiye. Kristo manochiere dier jomotho nigi loch ewi gimoro amora. Nikech ndiko wacho ni en gi loch kuom ruodhi mag polo. Nyiso ni polo betie ruoth, chief. To piny ka ruodhi mag polo ema Kristo nigi loch kuomgi. To piny ka tiende ni kata ka en sigete, kata ka en lek maricho, kata ka en pressure, kata ka en sukari, kod obed amiba, awacho niya, kod obed ni ti ube molorore, obed ni chokni marami, to Kristo nigi loch. Ndiko wacho ni Kristo nigi loch e polo kuom ruodhi mag polo. Nyiso ni gik machandi gi magi yom. Mag achiel med achiel nyim Kristo Ruoth. Achiel med achiel. Magi yom kabisa. Nikech ndiko wacho ni en gi teko e polo kuom ruodhi mag polo. Nyiso ni gima sandi ni kata ka nitie wadu moro manyodhi ni ka joga monyono ni piny mowuoyi. Adwana wuo kodi. Mama ne nyolo nyathini kiero mimako ich miting'o mamucho kanye. Ang'o masandi gi nyathini? Igo nyathini nang'o? Manyolo ni chwade gi bao mar liend wuon. Ang'o matimi? Ok ng'e ni iolo masa kuom, inyalo paro ni nego nyathino, kata inyalo paro ni nyathini ni ne ok nyuole, koso ne mako iye gi ng'ama ok dwar. Dak ni gole kapod en ich, mondo kik igo nyathi ka ngima, kaka duong' sani. Adwana wuo kodi nikech jachien ema sandi. To jachien masandi no emomiyo Kristo nigi loch e polo kuom ruodhi duto mag polo. Nyaka ngima ni kanyo momiyo igo nyathini nyaka bao mar liel. Achiki Satan. Akwedi chuny marach modak kuom dhakoni. Dar piyo remb Yesu Kristo loyi. Ndiko wacho ni Kristo nigi loch e polo kuom ruodhi mag polo. Mama ni bende Kristo nigi loch kuome. Nyaka mama man gi nyithindo to dichuo tamone, Kristo nigi loch kuomi, odhi miyi dichuo. Nyaka dichuo madwaro dhako to tame yudone, Kristo nigi loch kuomi, odhi miyi dhako. Nyaka jal matuo ma en usiku tuo ni, Kristo nigi loch kuomi, odhi changi. Ne, nyaka jal manyo kendi to gisitipi ni mang'eny, kata dala pok gidhi ot gionge go, kawuono Kristo nigi loch kuomi, odhi gero ni ot, odhi gero ni dala, odhi miyi ng'uono, odhi miyi kwe. Nyaka ot ma kwe onge, Kristo nigi loch. Odhi kelo kwe odno sani, nikech Kristo nigi loch kuom ruodhi duto mag polo. Koro mari no pin ne Kristo. Apako sana meja. Muma wacho Kristo nigi loch kuom ruodhi mag polo duto. Kendo kuom teko duto, gi loch duto, gi duong' duto, kod nying mora mora minyalo luongi e pinyni. Ok e pinyni kende, to e piny mabiro bende. Nyasaye noketo gik moko duto e teko Kristo. Muma wacho ni Kristo nigi loch kuom ruodhi mag polo te. Nito Kristo ni nigi teko kuom teko duto.
Kristo nigi loch kuom ruodhi mag polo te. Koro gima sadino, Kristo nigi loch e wiye. Kristo nigi loch e wiye. Kristo nigi loch e wiye. Apako Simba Kayuda. Apako Meja Jamadar wuod Nyasaye. Mowacho ni kendo kuom teko duto Kristo nigi teko ewi teko te. Akia ni teko madala uno chanade, akia ni madala uno akia koro teko mar dhiero, teko mar makuo, akia no teko mar chode, akia but gima ng'eyo no ndiki ni Kristo nigi teko ewi teko duto te. Iwinjo ka teko mane masandi? Samoro orni mine jin magoni mabati gotieno, mago teko to Kristo nigi teko ewigi. Samoro in gi dhako, ok idak kode ka dhako, idak kode ka le, nyaka dak ni ka leno. Kristo nigi teko ewiye sani. In gi nyithindo to kiani in gi nyithindo, mano Kristo nigi teko ewiye sani. Mawacho kendo kuom teko duto gi loch duto gi duong' duto Kristo nigi loch kuomi. Kristo nigi duong' kuomi. Ineno samoro senyiri mogweyi matek, samoro sichakino dhi oduogo, samoro nyaka dalu ka munyuoli meruok dwari. Tundiko Kristo nigi teko, Kristo nigi loch, Kristo nigi duong'. Koro Kristo nigi teko, en gi loch, en gi duong'. Akia gimi winjo ka ndetam Kristo. Akia gimi winjo. Yanda neno rabini katimo gik madongo. Kogolo order ne jachien. Mano kao pesa mong'iewo go chiende e piny Kisauni Mombasa e cave. Sama Kristo no biro gi loch kod teko gi duong' te. No miyo chunje ka chik. Mowacho negi niya, dhiom. Nadhi Kisauni. Ting'e kama Kristo miye chik, Nairobi. No donji cave mo omo gik manorwako kuom nyathi dhakoni. Kendo ni Kristo kobiro to en gi teko, to en gi loch, to en gi duong' te. Akia gimiwinjo ka ditam Kristo anakia. To an tawinjo ka gik moko duto nyalore ne Kristo Yesu, wuod Nyasaye mangima. Umami jaler Kingi Kayuda. Negi gik moko te. Ndiko chi ni en gi teko, en gi duong', en gi loch. Koro mari no kod en loch mar jomotho machon. Loch mokuong ma yini kati wuotho tiwo makendi. To Kristo nigi loch e wiye sani. Kawuono Kristo nigi loch. Ne kod wadu no dhi ni ka juoga. To Kristo nigi loch, nigi teko, nigi duong' kuom wadu no. Awacho niya, kata nyamin meru ema ne ok dwari, to Kristo nigi loch, nigi teko, nigi duong' kuome. Awacho niya, koda babu no otho ma kawuono imayo ulo nikech uonge ng'ama nyalo tetea. Kristo nigi loch, nigi teko, nigi duong'. Obiro tetea kawuono. Dhako machiliel mema elope. Osana biro tetea. Moruch gik moko te. Lan mane jachien oloso. Obiro rucho oko te. Nikech en gi teko. Ne kawuono Kristo nigi teko. En gi loch. Kodo beni nyathi ma koro fiyo tamo nikech wuon notho ma mondo ne ji no cham. Yani an gi garaj no wetene mokao kia nyithinde. Kristo nigi loch, nigi teko, nigi duong'. Ji oseyanyi moko ni ching'ane malorni. Mato onge maketho chiemo ma opoyo. Winji, ng'ano dak mana gi dichwo wadgi. Kristo nigi duong', nigi teko, nigi loch ewi gik moko te. Kata kawuono teko dhi timo. Ondikie Muma kawacho niya, kod nying moro amora minyalo luongi, ok e piny ni kende to e piny mabiro bende. Nyasaye noketo gik moko duto e teko Kristo. Koro nyene nying ng'eny. Jomoko sechak ni mano jadulume. Ni mabiro cha ja kansa. Mano to janeko. Mano to jachode. Mano to jajuok. Ochak ji nying, nitiere nying. Tie nying. Jomoko chak ni kanira ura. Jomoko chak no chweya. To nitiere nying mochaki. To ndiko wacho ne Kristo. Kod nying moro amora minyalo luongi, ok e piny ni kende to e piny mabiro bende. Nyasaye noketo gik moko duto e teko Kristo. Koro e nying moro amora
wechandori nying moro amora moseluongi go nying moro amora moseket kuom go mosetimini Kristo nigi teko gi loch gi duong' ewi nying moro amora. Kod en nying mano kawi modhi oluti e riva yala. Makoro tindi jichinde ma riva yala mamanyi joma notho riva yala. Kono teri mane India no sen. Koda no indhi kodi ndege moteri Red Sea. Awacho niya kata no kunyi piny monegi choth. Ndiko wacho ni nyaka nying moro amora minyalo luongi Kristo nigi teko gi loch ewi gi duong'. Koro akia ni nying moluongi gono nying mane. Nikech nitie jomoko mochaka nying mokoni ni ka ng'ane to ne wanyono mache watieko. To Kristo to nigi loch gi duong' gi teko ewi nying moro amora. Yani akela ler wach ni nadi mondo winji ni Kristo nigi loch gi teko gi duong' ewi nying moro amora. Akia na wach ni nadi mondo winja. Koro obed stroke. Mano nying Kristo nigi loch gi duong' gi teko ewi stroke. Awaji ni kana chino biro mondo umwengi ni kata nyiedhoko. To Kristo nigi loch gi duong' gi teko ewi nying moro amora. Awaji ni kata kada lunyiri ne ok dhi tedo te. Kristo nigi loch ewi gibiro dhi tedo. Koda ok uwinjru nyithindo apar mar ng'ato chung' pembeni. Nyasaye mayalo dhi duogo umu bedo achiel. Nikech Kristo nigi loch gi teko gi duong' ewi nying moro amora. Awacho niya kata ichieni migo manduru kinindo. Ndiko wacho ni Kristo nigi loch, nigi duong', nigi teko ewi nying moro amora. Abende kele ni nying masandino miyago ka. Kele nying masandino sani mondo rad kodi Yesu to na rad kodi. Yesu kano rado gi tho mane ni kuom tho mane oringo madong ka yalo Yesu sani. Yesu nyalo rado gi chandruogi nikech en gi loch kuom nying moro amora minyalo luongi. Ukang'eni ji mang'eny oseluongi mowach gik maricho kuomgi. To ndiko wacho ni Kristo nigi teko, nigi loch, nigi duong' kuom nying moro amora minyalo luongi. Te nitie nyinge minyalo luongi. To mago te Kristo nigi duong', nigi loch, nigi teko kuom ji. Apenjo kapok alemo ni to ini winjo ka en nying mane mohewi no. Nying minyalo miyi magari ka kori wuotho to wi bagni abaga nikech ohewi. Ntie makana ka kori wuotho to siki ng'iyo mang'eyi ka gima ng'ato luwo bang'i nikech nying no hewi. To mana nying ma Kristo nigi teko gi loch gi duong' e wiye e nying moro amora minyalo luongi. En ang'o? En okinyi. Apenji ni en ang'o? En lor. Awacho niya en ang'o? En mangla koso buoch. Awacho niya en ang'o? En dhier koso tich. Wach mane mochung' e nyimi sani miwinjo ni Yesu winjo tim. Maruodho winjo lo nikech ndiko wacho ni Kristo nigi loch gi duong' gi teko ewi nying moro amora. Nying moro amora. Nying moro amora. Koro bed nyingo koso tino diabo koso tino okelo akiang'o nying moro amora. Kristo nigi loch ewiye. Winjo ka nitie nying moro mosesandi. Nying moro mosesandi mesa moro joka nyikinyi chopo morumo kato giketo kuom nying nine jajuok. Samoro jajuok adier. To Kristo nigi nying, nigi loch kuom nying moro amora. Nying moro amora. Awacho niya wan kod joma go ala kod yath. Magi ome piny Tanganyika, moko gi omo Mombasa, gi omo gi Jin, moko gi omo Kikuri. To Kristo nigi duong' gi teko gi loch ewi nying moro amora. E kinde moko nadhi lemo kamoro to teko mar Nyasaye mane timo no ketho si ure mag ohala moro kamoro. Ma jalni ne ok oyiena mondo adogore up to date nikech teko cha no wuoyo gigene manotiyo go. Teni no tiyo gi dumba to rado gi Yesu to na rad kodi. No teko mag giga par no dogo mo kendo ok odwara. Boko dwaro jole nikech ok odwar mondo teko ma Yesu nego otiek gigo. Koro Kristo nigi teko, nigi loch, nigi duong'
kum nying moro amora minyalo luongi. Akia kaka iluongo gi nying ga kaka iluongo. To gima ng'eyo ni Kristo nigi akia ting'e ni misiki ting yua ilware nyim Yesu ka. Yua iredh ka moromi noket ka. Kato bed mana kansa ting'e ikele. Kodo bed mana lo milero kodi kele ka. Awacho ni kato bed mana nyithindi moran kel ka. Kodo bed mana jirani masandi kele ka e nyim Yesu Kristo. Nikech Yesu kuom nying moro amora minyalo luongi, nying moro amora, haijalishi, nying moro amora, it doesn't matter. Yani nying moro amora minyalo luongi, Kristo nigi loch e wiye. Koro ka Kristo nigi loch e wiye to ndiko wacho niya, Nyasaye noketo gik moko duto e teko Kristo, kendo nomiyo Kristo bedo wi kanisa ma en kanyakla mar joma ji duto moyie kuom Kristo. Muma wacho ni Nyasaye noketo gik moko duto e teko Kristo. Kora doni ng'e ni gik mane teko jachien machieni no ni e teko Kristo kawuono. Gimoro amora sani ni e teko Kristo kawuono. Nikech ndiko wacho ni Kristo Nyasaye noketo gik moko duto e tekone. Afwenyo ni manu Yesu wacho ni miru duto mujoni tugangu ruma pek to na mi uyweyo. Nikech teko te, gik moko te, Nyasaye noketo e tekone. Koro ini bende ka ini gi wach nitiere wach moro mapek moko inyal choro, wach misemanyo ne juo kete semanyo ni jolemo. Ndiko wacho ni Nyasaye noketo gik moko duto e teko Kristo. Monike Mathayo 10:27 ni Wuora oseketo gik moko duto e lweta. Koro ka keto gik moko duto e lwet Yesu to Yesu koni biuru duto un mujoni tugangu mapek to anamiu yweyo. Be ing'eyo ni gik moko te osekete teko Kristo. Koro machandi no ikia gino kelne Kristo sani. Awacho niya, ubed wich machikore kelene Kristo sani. Ubed tuo ma Dr. North bitisha moko ni ok nyalre. An Dr. North bitisha kuoma. Mowacho ne jaoda. Na dhi tho, ogola bute, adhi tho dalana. Nikech oneno kadongi samoro matin. Adier notero dalana. Na dhi tho adier. To jal mayalo. Maheo dokta. Jal momiya ngima kawuono. Ni jal manyalo timo neno kuome. Ni jal manyago ne sarut. Ni jal manya timo bandeche. Nikech noduogo ngima no wuok e dier jomotho. Ka daktari oseng'ado bura. Ma daktari noduogo penja to apenji ang'o mano changi. Agoni mana Nyasaye ema nochiera na adier kaka ne wacho to Nyasaye ema nochiera to kona ni kare tine Nyasaye na. Adier ni Nyasaye timo gik ma dhano ok nyal. Mano wacho ni gik moko te no seketi e teko Kristo. Ko Kristo nigi teko. Mari no chalnade. Mari no chalnade ni teko Kristo nyalo kelo gik mane onge mabedi. Teko Kristo nyalo kelo ot mane ok par. Awacho niya, teko Kristo nyalo miyi dichuo to nyalo miyi dhako. Bendo nyalo miyi nyithindo. Teko Kristo nyalo miyi mwandu. Teko Kristo nyalo miyi ber. Teko Kristo nyalo miyi kwe. Mari no mane maditam Kristo nikech ndiko wacho ni Nyasaye noketo gik moko duto e teko Kristo. Ka Yesu nigi teko duto to kawuono luongi mondo ikel chandruogi ne Kristo Yesu ma Nazareth. Mwami Simba Kayuda jal mako wacho notimo to kokwam. Kendo Yesu no ema pok nomoko. Yesu notimo gik ma dhano ok nyal timo. Yesu no ema malo komuko gik maricho. Kech muma mar Mathayo wacho ni gik moko duto ma Wuora me polo ne ok opidhi biro pudhi. Mae sa muonjo pudho gimoro amora ma jichino keto kuomi. Apenji be nitie gima jichino keto kuomi sani. Kato bed growth ma jichino twanga kuomi gi thuon. Be idwaro mondo pudhe. Nekech gik moko te ne teko Kristo. Awacho niya, obed tiyo mo block. Be nitiere gimoro. Nikech te nie teko Yesu jamadar. Awacho ni kato bed nyithindo mimako ich to thoi ipile. Gik moko te nie teko Yesu. Obed ich
mimako to lwar gik moko te nie teko Yesu. Awacho niya, obed pressure ma daktari ka pimi to koni mayo min bende buogi, winji gik moko te nie teko Kristo. Awacho niya, nitie kama koro thieth gike ma daktari nyalo boli moko, ai yawa ng'ano romowa te nie teko Kristo. Wala mukodi kiyiena. Wago erokamano nikech ne ilong'o ni Ruoth mondo wabed ka sani. Ndiko wacho ni Kristo nigi loch, nigi duong', nigi teko kuom nying moro amora minyalo luongi. Eka ne miyo Yesu keto gik moko duto e teko Yesu. Muma wacho Baba ni gik mane ok ipidhi biro pudho. Aketo dichuog nigi dhako nigi ranga nigi nyathi ni dweti ipudho gik mane ok ipidho. Nyasaye ma jachien pidho gi thuon. Ondiki ni wuora, Kristo wacho ni wuora oseketo gik moko duto e lweta. Koro gik ma Nyasaye oketo kuom Yesu ema koro wadwaro sani. Erokamano ne rangano, erokamano ne dichuogno, erokamano ne odno, erokamano ne nyathino, erokamano ne chandruogno misewuoyo kendo itieko. Nyingi maduong' mondo oyud duong' e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. An Nerea Mbewa mar Karachuonyo Kauma Skul Kandiege. Awuok e kanisa mar duond warruok gi chang. An jal ma Yesu Kristo nowero. Ajaneno kuom nying Yesu Kristo. An e bwo Bishop Dr. Baraka Odieko Duru. Aleme kanisa mar Obama Voice Church. Chunya odendo Nyasaye. An nyara Simbo Kanyikela modak Ndhi Warangenya Skul. Ka jaduong' Rufasa Gola Boy. Adwaro mondo awachi ne ka Nyasaye otimonwa ng'wono to wabiro bedo gi lunch hour meeting. Wabiro landonu kama wabiro beti. Nyasaye ma ono mondo gwedhi. Welcome on. E nying Yesu Kristo ma Nazareth. Namba na ibiro kawe TV kanyo. Nyasaye maduong' mondo gwedhi katimo ne ng'wono. E nying Yesu Kristo to ma Nazareth. Amen.